yudo thieth. Kwa dhimele nyakona mgajwang jalub jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla kod jadolo Philipanyolo mar Catholic noriwore kod apisa magarita kwe nyasi mar lam makende ne apisa magarita kwe pachoka. Gachagua po tich mitimo kod apisas magarita kwe kendo osingo ni piny owacho biro miyo gi sir makende kagitiyo kanyakla kod utelamo e chwalo kwe. Jafwa mar Walter Nyambaga miyo waler mar wachno. Karbagala mar joko pere ma Holy Basilica mani chunyba ma Nairobi. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua kod jodolo bura ochopo yore alam makende mar apisas magarita kwe mapachoka mawuok e bad migepe mopogore opogore. Alam mane hingo jiwo chunje mag apisas magarita kwe kod keto piny Kenya bedo kod mijingo e kinde mapek okwako piny Kenya. We want on behalf of government to thank you for patriotic and exemplary service to the police force for so many years. We want to thank you. You have really served this country with honor and distinction. You are a senior citizen, and when your time comes, you will be accorded the due dignity and respect that is commensurate to the service you have given to the police service and to the people of Kenya. Pursuing for peace and security in the country is highly appreciated, especially during those times up to now. May God continue holding you with his victorious hand for happy and peaceful days. Ekindeno apisas magarita kwe mane onyiso chiwruok margi kinde chiwarita ne obolore od lamo kagi paro moko kuma apisas magem mane owito ngimagi lai mar tich kendo jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki osingo kelo lokruok ka ogolo sem mager ne kweth mag njore. Those who want to test how far we can go, please note that we will not rest until we make sure our mandate is fully fulfilled and this country becomes secure for all of us. And therefore, my urge is for all those who are engaged in wrongdoing to stop it. Jalupo gai maro bila Edward Mbugwa oko ni gibiro timo duto maginyalo mar keto arita kwe kendo timo nondo makare ka ojiwo bila mondo nya kwe kindgi giwegi. Myself, I want to urge you for the rest of the remaining period of this year, what you should do is do the right thing and you do what is good. Rigathi Gachagua kojo Kenya mondo ne piny owacho mar Kenya Kwanza wang' mamuol ni mare ndalo 100 gichano bero lwasi makare ne bad migawo mar obila kendo reso ochumi masani okethore. Don't count the 100 days from the day we were elected, the 9th of August. Start counting from 13th of September when President William Ruto was sworn in. Those days have not expired. They'll expire on the 24th of December. In the next 2 weeks, President William Ruto will unveil a task force to review your terms of service and condition. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua jiwo apisas magarita kwe mondo nyakwe kindgi giwegi kanyakla kod familia margi. Rigathi okoni mor kachiel kod winjruok nyalo nyae kind apisasgo ka kwe nie pacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Basilica, Nairobi.